Wacho ni Okinda okia historia mang'eny, but we achak ni niya, gini ok en mar joluo kende, to kik wawuond jopiny, we akwani. Ng'anyo manotimore mok nyoro ni machielo cha, jok manong'anyo nyaka Kericho ji nong'anyo, nyaka Nakuru ji nong'anyo, nyaka Nyoro Vihiga ji nong'anyo, nyaka Turkana Nyeri, ji Migori, nong'anyo, Masawa, nyaka Kilifi, nyaka Mombasa, nyaka Jokisii, nyaka Mlolongo, kumoro amora. To ng'anyo ma ji ng'anyo ni omako gwenge te. Ok en mar joluo kende. Koro seche ma wawacho ni ka joluo wabo hinyore nyaka rang'o wabo ketho ndara, aparo ni ok en gima konyo. Mar ariyo, kineno historia mar Kenya, wantie gi gimiluongo ni liberation struggle. Jopiny pok nowito liberation struggle historically. The people of Kenya have never lost a liberation struggle. We akwani mokwongo. Kwaweyo independence. Moi kanobiro gi ni party achiel, multipartism nwagore kabisa. Ji nohinyore, ji nonegi. Bang' mano, section 2A of the constitution mokalo cha nobedo repealed mwaketo multipartism ma koro nokend KANU kende. After so long. Ka koro Moi ema nogo bade piny, Ruto en ang'o? Mar ariyo, kwabiro kata mana Kibaki, iwinjo, the same thing. Kibaki kanokelo katiba maniluongo ni Wako draft higa 2005 kane Raila gini noyombe, okay? Mane referendum ma 2005 mane ogolo jakom gini e ginene e government iwinjo e kuma chama mar ODM nochakore chon ne en ODM Kenya wadhi e ODM iwinjo koro liberation struggle historically pok jopiny nofail kata maa ma koro waluongo ni economic liberation struggle Ruto nyaka go bade piny Ruto nyaka ng'e ni jopiny ema botiye ok obi tiyo jopiny koro ng'at ma weyo ni en mar luo ni kia en mar ang'o ok to kochako adhi mar adek wanyis koro ae kanyo adhi mar adek weche moko ni kia jomoko ni kia jomeru nigi pesa gi, mago paro morem Sharon we pimni Koro iwinjo pacha akwanie jotend luo mosebedo e sirikal kata ma ndalo Moi kwabedo gi Oyugi Ogango wasebedo gi jok machalo kaka Adhu Awete wasebedo gi Omamo Kaliech wasebedo gi dhano mopogore opogore iwinjo kata mana Jaramogi Odinga ne